kotudore kod kambi no kose mano nyalo miyo ng'ato bedo disqualified e kinde momanyo tich e kambi moro? Daktari. I don't mean example machiegni chatimo interviews ne nyithindo moko e tich moro kano chopo kar mshahara mane gidwaro, all of them nomiwa the same range, and kane gisipo to wacho ni no, jogi nyaka bed ni okwal negi penj. How come they have said how come they have all said the same amount of money, range and all that? Koro miyo ber kata kipenjo tipenjo gi rieko kadharani, penj gi rieko nikech makana nowato gi nyiero mang'eno. There were 4 of them, and 4 gi nidwaro pesa diwa ni between this and this, between this, everybody wakoni know. We must get to know who told them what we want, and what we were giving is exactly what they were saying. Koro miyo kata ki canvas bed gi rieko no kik mondo yudi, nikech wan bende wana dhano kaka employers, wan dhano oburo ng'ini kata ng'ane ne otimo kama uru and at the same time sama kata kuro ka weekend nyaka luongi another interview ibro juki. Koro miyo ng'eyo gima timore kamoro ok rach. Emomiyo nawacho ni kata kuluongi tich, uluongi interview, tim background check mar kambino ni to gin chal nade, tijni timo nang'o kama, ing'e te, oyieni. That is the second question mipenje interview. Ni winjo wach ni kanye, tang'o midwa biro kar kendi. So you'll only answer that kiseng'eyo gima kambi no en. Koro the other background check and all that. But issues of salary gi riwero tak ing'eyo gi, to ne kata ka ng'eduoke e penj kuchocho ne mondo kik mondo tokri tawo malando ni kare ni penjo ng'ato biro ng'eyo, ng'ato kwaloni ng'wech. Ibede gi rieko moro matin kiduoko penjo makamago. Matin, but mariek, bedo gi jiso mariek, kibeda ka ng'e maka kari gote ang'wen gote. Kendo giwacho ni range makama to makama wacho ni kendo yendi mo no cancel, we are calling them back for another interview.